dong. Yawa kongo mi madoulie pinyini dong. Yawanda wa mi madoulie pinyini dong. Ulie kaya soweni pinyini dong. Yawa ulie kaya soweni pinyini dong. Pinyini dong. Pinyini dong. Gera pinyini dong. Yawa piny mamwando dure pinyini dong. Yawa piny mamwando dure pinyini dong. Piny munenu geno pinyini dong. Yawa piny munenu geno pinyini dong. Yawa pinyini dong. Yawa pinyini dong. Wete pinyini dong. Wanieyo jabura. Wanieyo Yesu. Yawa wanieyo Yesu. Sana wanieyo abiro. Una wanieyo abiro. Bede yok dengo Ayudie tabiro. ngima mosiku manyaka chieng' ya Jehova. Bede yok dengo tabiro. Yola yuaga tabiro. Wala dengo ya Jehova. Yola yuaga Anta tiku tabiro. wuodha ya Nyasaye. Omna glan polo ya Jehova. Ora yuaga tabiro. Ora yuaga tabiro. Iseloyo. Mama Loyo yuak giremo ya dengo Nyasaye. tabiro. Mama yuak dengo tabiro. Mama yuak dengo tabiro. Baba rom naglan Amalo yonge ya Jehova. Baba rom naglan polo. Meda chiri ya Baba rom Nyasaye. naglan polo. Kinyoru Pero weru. wanieyo Yesu. Meda kinde ya Nyasaye. Pero wanieyo Yesu. Miya chira chopa neni ya Wila Nyasaye. wanieyo abiro. Wila wanieyo abiro. Ora rom naglan polo. Ora rom naglan polo. Mama yuak dengo tabiro. Mama yuak dengo tabiro. Ora yuak dengo tabiro. Seche chopo ya Nyasaye. Ora yuak dengo tabiro. Neno kane yo abiro ya ruoth. Yola yuaga Mana kamano dakika par tok sa beach thuolo makama yena koro ni mondo mia tudra ka chiel ga chiel kod brother Wycliffe Odhiambo Oruko mondo mi watwagane kode wagoyane kode mbaka matin opimnwa koka kore an bende in bende kanitiere moro madiher tudrigo kode to ana mi thuolo machuok mar timo kamano. Kara kamano kaka wang'eyo ni Ker Uhuru Kenyatta kara sirikal nyicha oyawo piny wuoth koro nitiere inyalo wuotho kiwuok Nairobi ichop Kericho ichop nyaka Siaka. Kara kamano no wachn ka onge gimochuno ahinya to onge tiende. Kuom mano brother Wycliffe Odhiambo Oruko ne oneno ni gie kinde ni ma bende pod wantiere kod midhiero ka mar corona ni wanyalo tema watudra tude kor lwasi ka to kara kamano tokeno to bro loso thuolo mondo bi olimwa ka kendo e yo moro makare. Kuom mano yena mondo atudra ka kod brother Wycliffe Odhiambo Oruko mabende wende ne wasebedo ka wawinjo ka mabende wasebedo ka wamedo jiwi mondo mi ikaw skiza tune mare mano mar wer mawacho ni piny ni dong. Ka kamano ageno ni mathoth pod wanatudre kanyo kod brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Hello. Hello. Yes, okwe brother. Okwe mang'eny. Jatich ruoth. Erokamano ahinya. Ageno ni intie kare ingima kendo iyudowa e yo makare. Angima go ne Jehova Nyasaye erokamano kendo awinjo e yo makare. Erokamano ahinya. Kamano. Mana kok waketho kinde akaw thuolo ni maru aki ni machiegni nyakalondo mar Mikai. Isebedo ka igwedhowa kod wende ni ma opogre kendo kawuono wamor mar bedo kodi achiel kachiel.
Ago erokamano mathoth ahinya kuom rwaka e redio Mikayi odiochieng' ma kawuono mondo agwedhe fans magwa kaachiel koda jowinjo magwa gi wer manyien ma asegolo magwedho go oganda Nyasaye. Erokamano ahinya. Nikech an kuom thuolo mang'eny ahinya asebedo kang'iso mana jawinjo ni brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Aparo ni en thuolo makare ka samoro inyalo kawo dakika moro matin mondo mi fulri malong'o ne jawinjo mara. Samoro jawinjo mara dingiher kata ng'eyo ni to in wuod kanye, mopon kanye, modak kanye, to timo ang'o gi gik moko makamano. Penjo maber, Paul Yugi Jagot. Yes. Brother Wycliffe Odhiambo Oruko an wuod Nyakach Kadianga. Mane kumonyuola, mane pinywa athurwa. Erokamano. Kune mane ayudo konyuolae. Dong ng'ato ing'eno ok nyal ringo mawe thurgi. Yes, adiera. Koro an wuod Nyakach Kadianga, madonge, lakini koro sani to tich Nyasaye okela piny mar Nairobi. Okay. Koro yudo ka lockdown noloronwa matin e dala ma Nairobi mondo wabiro Mikayi, lakini wawinjo redio Mikayi e yo makare ahinya kokalo e yor mbui. Erokamano. Kamano. Ber matek. Brother Wycliffe, ang'eyo ni samoro ma penjo ma obvious ahinya, lakini de ber ng'eyo ni thoth jower donje wer gi reasons mopogore opogore. Ibo yudo ka ng'ato nitiere gimomiyo wero ohangla, ng'at machielo nitiere gimomiyo wero gospel, ng'at machielo bende nitiere gimomiyo wero wende ma dibed ni owerogo. In kaka brother Wycliffe Odhiambo Oruko, ang'o mane dumi ine mana ni gospel ema ni inyalo wero? Penjo maber ahinya ng'at Nyasaye. Gimomiyo nadhi e gospel en ni duto te joma wero ohangla kata joma go wachni joma go wende mag secular. Wer en anya wacho ni wer en wir. But an kaka brother Wycliffe nayango gospel nikech ing'eni gik moko te mwatimo waketo ne Jehova Nyasaye. Chunya mor mondo ayal injili gi wer ma Nyasaye omiya kata gi mich ma Nyasaye omiya mondo alok go chunje mag oganda. Ok awacho ni joka wero gospel, joma wero secular ka gitimo richo kata nago. Ing'eni mich komiyi koro in ema iamua kama idwa ni timri nade kidhiye. Yes, yes. To an kaka brother Wycliffe naneno ni ber mondo ati gi mich ma Jehova Nyasaye omiya mondo alok go chunje mathoth mondo oduog ir Jehova Nyasaye, nikech bang' tho kata bang' giko mar pinywa mano to singi. Ni pinyni wantie welo to gikoni to nyaka chieng' moro wawuog e pinyni, to bang' wuok e pinyni penjo mana maduong' ni en ibed kanye. Nikech wadwa ni mondo chieng' moro wadwa ne pinyruodh polo. Yes. Koro mae momiyo ineno ka brother Wycliffe oyango ni mondo atine Jehova Nyasaye kalando wach makare mondo alokie chunje mag oganda mapok oyie kuom Nyasaye, anyisgi ni nitie geno ka Nyasaye. To nitie ngima mosiko mochwere manyaka chieng'. Yes. Koro mae manomiyo ahango ni mondo awer gospel, apak go Jehova Nyasaye, nikech ber mondo atine Nyasaye moloyo mondo atine dhano mane piny. Erokamano. Kamano. Nitiere kaka mane ifwenyo kini wuon kose nitiere fwenyruok moro manobiro ni kokalo kuom ng'at machielo? Mondo ng'ato yud mich ne Mr. Paul kata pok mar wir momiye kaka talanta, mondo ong'e ni ma talanta ne Nyasaye nyaka yaw. Nitie joka nigi talanta mang'eny to pok oyangore negi maging'eyo ni mae talanta motimore nade ma en godo. To kaka brother Wycliffe, an ma en mich kata en wir mane Jehova Nyasaye omiya, tayango mondo atine go e yo makare. Nyasaye nyalo miyi mich to kitiyo nege e yo makare. Chieng' moro ni duok penjo. Paulo chieng' moro ni duok penjo ni mich mane Ruoth omiyi nitimo gang'o? Nalendo go oganda. Yes, koro an kaka brother Wycliffe naseyango maduang'o ni Nyasaye omiya mich mar wer. To mich mar wer manomiya ni nego be natiyo go e yo makare mondo chieng' moro adhi ane pinyruodh polo. Ok awer ni mondo piny ong'eya, tawer ni alok chunje mapok ong'eyo Nyasaye oduog ir Nyasaye mondo chieng' moro adhi ayude pokna an bende. To kik ati nono, inyalo yudo kinyalo ng'ato nyalo bedo ni wer to wer awera kamano to en ka koro chieng' moro ji dhi chamo ngima cha to dong'. Yes. Koro an en mor na ng'at Nyasaye ni mondo ati ne Jehova Nyasaye gi bich momiya agwed go oganda ne mondo chieng' moro gidhi gine pinyruodh polo. Erokamano. Kamano.
Erokamano, ang'eyo ni samoro kata odoko ni ma mich ma Nyasaye ema omiyi, to ang'eyo ni samoro ok diher mondo mi ibede e michni no. Iwacho ni talanta ka Nyasaye omiyi to chieng' moro idwan mondo mi okwanen to mana micha itiyo kode maber maromo nade. Ok ang'eyo ni ing'eyo ni mondo michni ni onere kod ji mamoko en ni samoro talent ma Nyasaye osemini seche ma expose, seche ma ikete e lela ting'e ni nyalo jiwo ng'at moro machielo. Ng'ato kaka an jagot nyalo bedo ni an gi mich moro mar wer, lakini nitiere luoro moro madonjona, kata nitiere gik moko matama mondo mi anyisa michna ni, lakini kokalo kuom neno kata winjo ni Brother Wycliffe ne Nyasaye omiyo mich mar wer, icha michne mar wer chagole oko tere kama otimore kama, nyalo miya chir mondo an bende mi abed jachir mar wuok oko kod talent na niendi. Ok ang'eyo ni nitiere kaka michni ni expose ni ji modong' kata ne jopiny mondo mi onene yo mane. Penjo maber ahinya Paulo Jagot. Ing'eyo nitie kaka koro an Brother Wycliffe abedo kaka ranyisi nikech kaka koro Ruoth oseyanga mondo awer ne piny. Yes. Nitie ogendni mang'eny ma koka dongo piny kacha mabe nigi talanta mar wer manyalo gombo mondo gimbe chieng' moro gibedie kaka Brother Wycliffe. Yes. To timna maber kata luor ma an godo nyalo miyo gikopi gima Brother Wycliffe timo. Maka ng'iyo tim mar Brother Wycliffe, kaka Brother Wycliffe wer, kaka Brother Wycliffe wuotho e yor warruok, nyalo moro gi mondo chieng' moro gin bende gitimre nade, gichop lek margi chande. Yes. To katiyo gi talanta mara marach, to amiyo nying Nyasaye cha koro ok yud duong'. Nikech giwacho ni to koro Brother Wycliffe mawer cha ema timo kama. Koro an ok agombo bedo jawer. Ing'e ni kidongo to nipenji ni kibedo maduong' idwa ni bed ng'a. Kata idwa ni jomoko wacho adwa na bed pilot, adwa na bed jawer donge. Yes. To manyiso ni tie ng'at moro kijana moro kata nyako moro ma koro dongo maneno ka Brother Wycliffe wer kata mawinjo duond Brother Wycliffe ka Brother Wycliffe wer. To katimo maber to gikopi. Koro manyiso ni kit wuodha, kit wendena, kit rwakruokna, gimoro amora matime e yor warruok ka onego bed maber magwedho ng'ato piny kacha monde koro chieng' moro timre nade. Kochopo to en bende odhi obedie kaka Brother Wycliffe chande. Yes. To koro ma ok owacho ni gima timo ni ok nyal kelo na konyruok. Ing'e ni nitie samoro ji chayo kata mana lando wach Nyasaye. Ni wan mana jo sadaka, joma kwayo sadaka. Ok en kamano Paulo. Nyasaye omiyowa michni to gwedhowa gi michni. Iwinja? Wer ben mana tich kaka koro iyudo ka ng'ato samoro ndike kata mana banke. Yes. Wambe wer ni Nyasaye ok nyalo wewa. Iyudo ka koro nitie yore mang'eny motimore nade mogwedhowa go mana kokalo ang'owa kuom werndni. Koro kik discourage. Janyuol moro nyalo discourage nyathine ni mondo kik okaw ni kata en gi talanta mar wer to nyalo discourage nyathino mondo kik ower nikech onge gima obro yude. Nyasachwa wuon mwandu. Jomoko kawo ni gospel onge kata mana pesa. Ana wacho ni gospel kama pesa nitie nikech watiyo ne Nyasaye. Koro don't discourage. Kik discourage nyathini ni in mana secular koni ma koluongi e club tigo thum to joka miyi pesa. Ka Nyasachwa miyowa moromo wa ng'at Ruoth. Okay. Kamano. Aparo ni mani ji wan be abro mako tiendi mondo ane ka michno ni kuoma. Tapenji Brother Wycliffe. Nitiere paro ma bende opogore kaka ji yudo okoweyo talanta ma samoro Nyasaye manomino. Ok ang'eyo ka nitiere yo moro machielo ma bende ng'ato nyalo donjogo i wer. Ibiro yudo ka ji mopogore yore maka giyudo wendegi bende opogore. Ng'ato bro yude kokalo e verses mag muma, ng'ato bro kawe kokalo e yalo ma samoro winjo kokalo kuom jatich Nyasaye. Jomoko bende wacho ni samoro wer biro kaka juogi minyalo yude kata e leko. Kang'eyo ni kaka brother magi biro e yo mane? Penjo maber ahinya Paulo. Ng'ato ka ng'ato ma jawer Nyasaye miyo wer e yo mopogore. To kaka an Brother Wycliffe
agone Nyasaye erokamano nikech an wende ga Nyasaye nyalo miya otieno ka nindo. Okay. Samoro ruoth nyalo miya wer kaluwore gi gima timore. Kaka koro sani nineno ka koro yamo marach ni nogore piny mar COVID-19. To Nyasaye nyalo miya wer mondo ajiwgo chunje mag oganda ruoth. Nikech kaka koro nineno ka nagolo wer manyien mar piny ni dong'. Yes. Mano agolo mane dwe mar corona ni. Manyiso ni Nyasaye no miya wer kaluwore gi gima wakale. Mondo ajiw oganda ko oganda ong'e ni piny mamwalo ni to ok wanasikie, lakini nitie geno kuom Nyasaye jomotiyo maber chieng' mono ne piny wuod polo. Koro an kaka Brother Wycliffe, Nyasaye nyalo miya wer kaluwore gi gima wakale kata ka ne otieno. To Nyasaye nyalo oro na wer. Koro oro na wer to kaka koro luongo ni lony manyasani. Yes. Ta nyalo chung' taketo wendene e simu to koro ka piny ru maber kama sama koro an kenda to koro amedo mana ndiko weche moko mowinjore. Okay. To koro asemana loso wer baba. Erokamano. Kamano. Nyaka Nyasaye ne mi michni. Dubed nyaka sani Nyasaye oseteloni kata osetayi migolo albums maromo nade? Penjo maber ahinya ng'at Nyasaye. An kaka Brother Wycliffe nyaka chak were. Sani koro an gi albums 5. Okay. Asegolo albums 5 to agone Nyasaye erokamano nikech album ka album magolo aneno ng'wona nikech in ing'eya gi wenda mar en winyo. Ichak ing'eya gi wenda machielo mar piny koro yawnwa nono modwoko nego Jehova Nyasaye sama koro piny oyawre kogwen cha. Yes. Kendo koro sani ichak ing'eya gi wenda ma piny ni koro dong'. Iluongo ni piny dong' gunda ma winjo kigo sani ni kigwedo go jowinjo. Yes. Koro agone Jehova Nyasaye erokamano. Koro nyaka nachak wer sani an gi album 5. Okay. Kamano. To bende nitiere samoro challenges miseromogo? Nitie challenges Mr. Paul. Challenges nitie mang'eny sana e wer. Challenge mokwongo en kaka mondo ng'ato yud otonglo, ng'ato nyalo bedo gi mich to mondo oyud otonglo modhi go e studio nyalo bedo shida matin. Koro yudo ka jawer nigi talent kata kijana moro nyako moro nigi talent sana madwa no bed jawer kaka Brother Wycliffe to mondo oyud otonglo modhi e studio en quite challenging. Mano challenge mokwongo. Challenge mar ariyo iyudo ka Brother Wycliffe osedhi e studio mogolo wer. To nitie iluongo ni piracy. Agolo wer kawuono to wendano osechopo radio mikai to osechopo kamoro amora. To kiwacho ni jogi nitiere kaka konyou kabisa? Amor kaka Brother Wycliffe, yes, gikonyowa kaka lando wach Nyasaye. Ting'e ni nitie samoro Brother Wycliffe notiyo gotonglo e studio. Yes. To mondo oduok otonglo cha samoro nyalo bedo shida. Mak mana kouso ang'o CD gi kata kotiyo gi lony manyasani nitie digital platform mang'eny ma onyalo duoko go otonglo moro matin. Kata kolando Nyasaye kamano to yudo otonglo moro mowuok kuom wer manogolo cha odok gi studio chako golo go wer moro mondo gwed go oganda. Yes. To kiyudo kaka koro lony manyasani miyo jower bedo gi challenge matin sana nikech ogolo wer sani to wer osedhi e WhatsApp to wer osedhi kod ji oseyudo wer te koro ing'e ni ng'ama dhi ng'iyo wendni bedo matek matin. Nikech Paulo Jagot ok dhi ng'iewo omena ka yes, koro yudo ka bedo matek matin. But wagone Jehova Nyasaye erokamano nikech jogi kuonde mok anya chope kaka koro sani Brother Wycliffe. Piny oloro ok anya biro mikai. Ting'e nawinjo ka antie Nairobi. Yes. Fans ga mathoth be mok nya chopo kuom Brother Wycliffe direct. Iyudo ka jok ma otimo kata piracy go kuma gitunde no be giyalo na wach Nyasaye amora to ruoth biro chula yo mopogore baba. Okay. Erokamano nya Brother Wycliffe Oruko. Ang'eyo adwa ni mondo akawane break moro kamar dakika matin. Aito kaduogo tabro mi jawinjo mara bende thuolo mar mi penjo makoro kanga duogo iri kendo to ibro duoko penjo ma jawinjo nigo kaachiel kod miyo wach mabende ogika. Ok ang'eyo ni wende ma isegologi nikech ang'eyo ni tiyo kaka iwacho ni achiel kuom challenges ma iromogo kata ma ng'ato nyalo romogo en yuto mar pesa midhi golgo werni. Nyasaye osetimo ni ng'uono bidhi golo wendni. Ing'e ni samoro en pesa mano kaw kamoro kata ng'ama ng'ato nokonyigo moromo bed ni iduoko. Ere kaka wendni gichopo e chiro mondo mi ng'ato ka an Jagot Osimbo
ayude to in bende pesa ni manitiyo gocha oduog kare. Penjo maber ahinya Jagot. Kamano. Nyasachwa ne Nyasaye ma jang'wono sani okelonwa platform mang'eny kaka jawer. Ang'e ni en quite challenging ne jower mang'eny. Nikech ng'ato odhi e studio tiyo gi pesa mang'eny to mondo oduok pesa ne bedo matek nikech samoro odhi kata moolo pesa. Yes. Kanya nyiso kata mana jower mamoko bende mok Brother Wycliffe kende. Ni sani nitie yore mang'eny sana ma Nyasaye oyawonwa manyalo duoko go tonglo ma watiyo godo. One of them nitie inyalo register gi kambi nitie kambi mane Kenya ka ma deal gi music. One of them anya wacho ni nitie kaka MCSK, nitie camp, nitie Frisk. Masasa makoro inyalo yudo kata ka wendi nyakalondo moro tugo kata radio station moro tugo to wendi bedo monitored to nitie tonglo moro mimi matin. Mano yo achiel. Mar ariyo nitie kaka kambi ma wachogo kaka Priest kata camp kata MCSK nitie kaka omigi thuolo gi sirikal ma ginyalo dhi e media houses to gichoko tonglo moro matin to sama kibedo member to nitie kaka gichodoni otonglo moro matin. Mano yo mar ariyo. Yo mar adek nitie kaka inyalo keto thumi no e lony ma sani. Kata mana kaka Skiza, kata mana kaka Skiza one of them, kata mana inyalo yor mbui ka be nitie kaka wauso wer online. Okay. Kaka inyalo yudo wenda to nitie kaka inyalo yudo wenda kata in mana sia kuno online. Koro yudo ka auso wenda no kata mana tonglo moro matin to the more mauso wenda no nitie kaka koro anyalo chaka yudo tonglo moro matin madoko gi studio. Okay. Koro anyalo advice kata jower nitie chamaz mang'eny okay group pole ilal na kanyo kata kamano tok dakika achiel kende we aduogi iri mondo mi watiekane kama ne odong' no endo e kinde ma bende abro bet ni akawo penjo kowuok kuom jawinjo mara ka endigo. Mana kamano jawinjo mara mano kanyo Brother Wycliffe Odhiambo Ruko ma watudrego gi e thuolo ni nyisowa kaka Nyasaye oseting'e malo, Nyasaye osetaye tok ne miye mich mar bedo gi duol mar wer ma kalure gi kaka wawinjo en mich no ma otiyogo e yo makare kabisa. Adwa ni wawinja ne wer moro matin ka mar Brother Wycliffe Odhiambo Ruko aeto abro mi thuolo mar chwalo penjo mari kapok ang'aduogo atieko kendo kod Brother Wycliffe Oruko. Weno wacho ni nakuonga chayo roho. Adiera nakuonga chayo roho. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Adiera to nakuonga chayo roho. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Owete to nakuonga yanyo roho. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Adiera to nakuonga yanyo roho. Adiera to na chaye ni eno yuma. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Adiera to na chaye ni eno yuma. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Tuturu to na yanye ni eno juogi. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Ruothi wena kwayo. Adiera to na yanye ni eno juogi. Ruothi wena nakuonga chayo roho. Adiera to kararo nena gimalo. Hallelujah. Kararo nena gimalo. Hallelujah. Adiera to kararo nena gimalo. Hallelujah. Kararo nena gimalo. Hallelujah. Oete to kararo menya gimalo. Hallelujah. Kararo menya gimalo. Hallelujah. Oete to kararo menya gimalo. Hallelujah. Kararo menya gimalo. Hallelujah. Tuturu to kararo
adiera to ene taya mari jolemo. Hallelujah, kararo eni taya. Hallelujah, adiera to kararo eni gari. Hallelujah, kararo eni gari. Hallelujah, adiera to kararo eni gari. Hallelujah, kararo eni gari. Hallelujah, siepe to ene gari mar jolemo. Hallelujah, kararo eni gari. Hallelujah, adiera to ene gari mar jolemo. Hallelujah, kararo eni gari. Hallelujah, hallelujah. Osedonjo Roho Maler. Adiera ro wila ro malero se donjorona. Ro wila ro malero se donjorona. Adiera ro wila ro malero se donjorona. Ro wila ro malero se donjorona. Adiera ro yalo ro malero se donjorona. Ro wila ro malero se donjorona. Adiera ro yalo ro malero se donjorona. Ro wila ro malero Osedonjo Roho Maler. Owetero puonjoro malero se donjorona. Ilaro malero se donjorona. Adiera ro puonjoro. Erokamano ahinya, mano kanyo wer mawacho ni nakwonga chayo roho, wer mabende wer kod brother Wycliffe Odhiambo Ruko yodo, mabende isewinjo kaka owacho kaka nofwenyo mich mare, kaka osebedo kotiyo kode, kaka Nyasaye osekonye, to gi achiedh nadi mabende dibed ni osekale nyaka gi kanyo. Kapok aduogo ir brother Wycliffe Odhiambo Ruko mondo mi watieka, ang'eyo ni samoro nyalo bedo kod penjo moro kata wach moro madiher mondo mi ochopni brother Wycliffe Odhiambo Ruko. Thuolo nitie ni nyalo ywana tol nona 722 402 603. Ote machuok chwal na 769 342 3 to bende kidhi e Facebook page marwa kacha, Mikai Kiloki Radio Mikai Kiloki boyudo ka nitiere kama naruoke chenro mar Gospel Extra, kanyo bende inyalo weyona comment mari kuno endo. Mikai Radio. Hello, Mikai. Mikai Kiloki. Wuod got opak Nyasaye. Opak Yesu Ruoth. Mai wuoyo gi nyagot mar namba Kamusa. Yes, nyagot. Amor ka winjo Wycliffe Oruko odiochieng' ma kawuono ni. Mak mana ni penjo mara adwa penje ni e wende mar piny ni dong' ni. Nitie wer moro ma bende samoro ajawinjo ga to iwere mopogre go mai mak mana en na wer achiel lakini iwere ineno no pogruok nitie. Oh, piny ni dong' ni. Piny dong' ni. Koro kang'e ni macha bende en mae bende en kote macha to machielo to mae machielo. Inyalo teme were matin kaka moro machielo no dhi. En na piny ni dong' ni gichala mak mana joka to were jok mang'eny nitie kaka giwere ma opogre kaka koro yani pogruok nitiere. Gimar brother Wycliffe Oruko. Ya, lakini weto en na wer achiel. Koro apani kanyo en jatich Nyasaye ong'eyo samoro osewinjo wendno. Okay, erokamano. Erokamano. Mikai Radio. Hello, Mikai. Mikai Kiloki machiegni. Wuod got oyawre. Oyawre ahinya. Benard Nyagwela. An kare. An amiye mana puoch pak kuom wende ne mowero gin wende maber, omed dhiadhia. Nyasaye omed ting'e malo kaka odhino. Kik odog chien nyosruok ni jatiye kendo jachien be jang'ad garieko kuom gik moko mawuok mabeyo. Koro Nyasach ng'uon omed mana gwedhe, omed mana ting're malo kaka odhino. Nyasaye ma jakor, wabro bedo jakore moinge kanyo. Erokamano. Erokamano. Iwacho ni Benard? Ya, Benard kawuok Nyagwela. Erokamano Benard. Mikai Radio. Hello Mikai. Pole sana, musainya okanyal yudi yo makare. Inyalo duogo kendo kiyona tolno na 722 402 603 kati yorna ute machuok no na 769 342 3. Mikai Radio. Hello, Mikai. Mikai Kiloki machiegni. Apenjo brother Wycliffe ni jok man gi talent mag weto ok nyal yudo kaka puonje nyalo konyo nade. Awuoyo gi ng'ama mokwongo. Awuoyo gi Wilson ka okande go kodiere. Yes, Wilson ng'ama nigi talent to ok nyal timo ang'o cha. Ogombo mondo mi otek talent mare kata mondo mi ower to onyalo konyo ni nade. Okay. Aya, erokamano ahinya. Mikai Radio. Hello, Radio. Mikai Kiloki machiegni. I'm also brother Wycliffe Oruko.
Wende ne gane no kamora kabo. Awuoyo gi ng'a? Iwuoyo gi mama Michelle ka oko mena. Yes, ma Michelle. Wende no mora makta pizza de atete. Koro oteme na weri sa idro medo kwete moloka. Okay. Ai. Erokamano ahinya. Hello, Mikai. Yes. Upake suruat? Milo kod Jack Majaloga. Ngawa? Jack Majaloga. Oh, Nabii Jack. Yes. To inadi osiepa? Antie maber. Erokamano. Yes, amor kuom twak madhi mbele kod kaachiel koda chenro no. Kendo achaka kod tiende nyaka wachako twak ma ojiano kod jatich Nyasaye nyaka sani. Erokamano. Kendo awinjo ka kotemo puonjre kodwa komiwa mawaidha. To koro an wende ne to gwedhandi kendo gin wende man kod gin wende man kod puonj mathoth ahinya igi. To koro an mathoth ka onge go manyalo penjo mak mana gima koro chanda kode. Yes. Ni en ang'o maneno chamo kata maneno muonyo. Ma seche moro donjo mochiko pako Nyasaye kod wer. To duonde lokore mokinyal ng'e ne en Wycliffe ma en ng'ama dichuo. Kendo ng'ama kia nyalo paro ni en ng'ama dhako. En ng'ama dichuo. Ma tek sana mondo iyud ng'ama dichuo ma duonde wer molwere ma mit bila mare no. Yes. En achiel kaka en kamano. Koro penj nago to notimo duonde no nadi? Kose nomuonyo en mana roho mar Nyasaye muonyo emoloko duonde mobedo mayom bilan. Okay. Erokamano ahinya Jack Juma Jalego. Hello Radio Mikai. Hello Mikai. Pole sana. Aparo ni nikech kinde abro dok ir brother Wycliffe Oruko mondo koro ni to duokane moko kuom penjo misemie ka endigo ko kamano taneno ka thothgi kata kokolo e yor ote machuoka gin mana puoch gi pak. Ka bende aneno kimedo mana lamne Nyasaye mondo med ting'e malo. Erokamano. Mikai Redelo? Mikai Kiloki. Ting'ane duondi. Eunice Achieng'. Alice Achieng'. Yes, Alice Achieng' penjo. Okay, erokamano. Hello Mikai. Hello Mikai. Kiloki machiegni? Saida kutoka Mahanga. Nani? Saida. Okay, karibu Saida. Asante sana, nimeshukuru. Vile nimesikia ndugu yangu vile anaimba. Nimesikia Mungu amempea kibao ila alikuwa hana. Sasa ndio ninasema aendelee tu hivyo na hiyo kibao yake. Umepotea. Pole sana. Hata hivyo ulikuwa unasema Mungu azidi kumuinua. Mikai Redelo? Yes. Ilalna, pole sana. Hello Mikai. Mikai Kiloki. Adonjitwa. Wero kanyo na piny do. Mar piny dong. Mondo duoga pogre na matin. Okay. Awuoyo gi ng'awo king'isa nyingi. Pole sana. Mikai Redelo? Hello Radio Mikai. Mikai Kiloki. Anto gimadawachi. Anto tumbe mowero gani. Mowero nang'o? Piny ni dong' e gunda. Yawer no nega makane oto awinjo mnaka rodonjo. Mana samoro mano kende ming'eyo to kata kamano nitiere moko. Aparo ni kawuono ni nyako miwa moko go bende ichak manyo. Mano te malodi go tete bo in ka keti. Okay. To koro an bende kaka koro abe samoro an gi talent mar wer to koro agombo wer ni an do konya na. Okay, in gi talent mar wer. An go matek kabisa. Iwacho ni luongi ni ng'a? Ma Eunice Nyaseme kawuok Kenya ji. Eunice? Yeah. Okay. Erokamano Eunice Nyaseme. Hello Mikai. Hello. Mikai Kiloki machiegni.
Jagot ber. Ber ahinya. Iwuoyo gi Flo Nyaragunda. Yes, Flo. Anta adwa mana pake, an aonge gi penjo. But an adwa mana pake nikech wende nego kata kowe pinyni dong, wende nego gin gwen. Erokamano. Kendo gin wende man gi messages ei, ok ikawgi wakawo messages eigi. Wycliffe Aruko nobiro chieng' moro ka wan gi mzee moro ni kale Bakumu. Okay. Kapod en gi kaka nanene cha to bodhi mabor nikech en gi luor talafu sunga be pok omake. An agone Nyasaye erokamano omed mana miye wende. Erokamano ahinya Flo Nyaragunda. Mika Ridelo? Yes, machiegni. Erokamano, obro ketoni. Erokamano ahinya. Kuom nikech kinde aneno ka simu ng'eny ka ahinya, ote bende aneno ka gin mana puoch gi pak. Yiena mondo akaw simba ariyo aeto waduok ne Wycliffe thuolo. Mika Ridelo? Pole sana, aneno ka tudruok obedo gi chachni moro matin kanyo. Wuod go to yawre Willy Opio mar Got Ramogi. Mina brother puoch gi pak. Kik odog chien mak mana nomed dhi mbele. Awinji ka ntiere tim KDF kata e od dayo. Okay, erokamano ahinya. Mika Ridelo? Mika Kiloki. Machiegni. Atlacho Nyasega ka wuok ng'we. Yes, Nyasega. An adwa mana miyo Wycliffe Aruko puoch gi pak kuom wende ne mowerogo nikech gin kod puonj makende iye kanyo. Erokamano. Moloyo wer moro nower kanyo mowero ni roho en winyo. Roho en winyo maber ahinya. Ma Nyasaye med mana miye teko mondo med wero wendego komiyowago puonj makende. Erokamano. Erokamano an mana puoch gi pak ema miye. Erokamano Nyasega kan mwer. Mika Ridelo? Mika Kiloki. Wadigo Sami Jona kaya dala mar Mfangano Wafula. Yes, Sami Jona, Mfangano dhi maber. Mfangano dhi maber. An wende osiepa no mora. Gima tonga Tom Senje ni to ere kaka wanyalo yudo tijine Mfangano koni. Okay. Erokamano ahinya. Mika Ridelo? Yes. Erei? Pole ilal na network. Mika Ridelo? Mika Kiloki. Mama Kwaya ka Ulongi. Yes, Mama Kwaya. Brother, ito kawe wende go mora. La duka yuda ponjara no kara. Ro menya gumalo. Maka to bet mana ni timo marache tinga to ro ma indi gumalo. Wende ga ito ko donyo na kendo ponja ponji moko nikech ati kanisa pero ka dugo daido kawe chene dhi mbele ka seti ko ika ido ko gera. Koro ka jo mondo med gwede. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano Mama Kwaya kawuok Ulongi. Aneno ka simba ok linka, kata kamano abro kwayo ni penjo modong, koro ka brother Wycliffe kango yie to bro weyonwa namba mare mar simu. Moko bende ang wanyalo koro penje ka watudre kode achiel kachiel. Erokamano ahinya. Penjo machielo maneno e yor SMS ka en penj na brother Wycliffe noparo ang'o ka owero wer mar piny ni dong gunda. Mano Marion Marie ema penjo noendo. Mika ipenjo na brother ni en ang'o manotimo eka ofwenyo ni en gi talanta mar wer. Mano DJ Pint mar Obambo. Okay, erokamano ahinya. Wote machielo wacho ni mos na brother Wycliffe Aruko. Umwambie niko na talent ya kudance. Umuulize kama naweza pata nafasi. Mano kanyo Joy kawuok Mbita. Erokamano Joy mar Mbita. Awinji makare nyisna mana brother ni omed mana tiyo ne Nyasaye. Mano kanyo ote mawuok kuom Kofi. We amanya ne brother Wycliffe Odhiambo Aruko kendo mondo wachak watudre kode kendo ka oduoko penjogo kaachiel gi tieko. Timo nuango wano konyo chunywa wan jo maricho mana baya Yes mo konyo
chunywa unuhero Yesu notimo nwang'o wan okonyo chunywa wan jomaricho mana baya baya Yesu mokonyo chunywa en moro roho madindo dagi en Yesu nogo en moro roho madindo dagi roho mapuodho chunywa en moro roho madindo dagi en Yesu nogo en moro roho madindo dagi roho mapuodho chunywa Erokamano ahinya, aneno ka kinde waringo matek mokalo. Ka ok kamano, yiena mondo adok kendo ir Brother Wycliffe mondo mi watiek thuolo mane wan godo kode. Kapok aweye odhi nyime gi timo tijene machielo, ka bende wabro dhi nyime kod chenrowa mar Gospel Extra ka indigo. Machiegni kendo Brother Wycliffe. Erokamano. Erokamano ahinya. Odoko ni kapok ne wawere mondo mi wakaw penjo kowuok kuom jawinjo na nitiere kamane ung'adi matin kapok itieko. Kang'eyo kinyalo tieko kanyo aiti doga e penjo duoko penjo ma osepenji ka endigo. Yes, waloso kar jiwo artist mamoko e challenges mantie music mana wacho ni ginyalo register gi CMOs magi gin kambi ma sirkal opuodho. Yes. Maginyate e wendegi mondo at least ka jogi choko kata kaka otonglo moro matin e yor ute mag nyakalondo kata mana TV station to gimbe ka ipogo ne sami pok cha itimo pok cha to gimbe ginya yudo pok moro matin. Yes, koro en mor na ni mondo gimbe ginyalo register gi kambi mana wacho kaka Caprice Camp to gi MCSK. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Koro waduoga ne penjo. Yes, awinjo penjo mag jowinja go erokamano kuom penjo maber. Abro chako gi Nyagote. Nyagote penjo ni nitie owinjo ka nitie wenda moro machal ne gi wend moro kamoro. Ma wacho ni piny ni dong. Ni piny ni dong, yes. King'iyo piny ni dong, nitie piny ni dong mana kungo golo mokwongo. Kato kora timo remix mar piny ni dong kendo. Makoro sani ni. Kora pani mane mano winjo nikech kani winjo nyakalondo mar Mayienga, Ramogi, ne gigo mokwongo cha. Kato na timo remix mar piny ni dong. To en Brother Wycliffe achiel. Okay. Mano ber koro. Kigibed gi paro ni en piracy. En sawa, en kare. Okay. Kata kidhi e YouTube kimanyo piny ni dong pod idhi yudo piny ni dong machielo be mar Brother Wycliffe, lakini mano to audio tomato nigi video. Iluongo ni Mago to nyiso kamano ng'at Nyasaye. Erokamano. Erokamano. Penjo mar ariyo abro duoko penjo mar Wilson. Wilson no penjo ni to ng'ama nigi talent. Adhi riwo penjo mar Wilson gi Eunice. Eunice Nyaseme ne gipenjo ni to koro ng'ato nigi talent to ere kaka Brother Wycliffe nyalo konyogi. Yes. Penjo maber sana. Okay, ang'eyo ni en quite challenging mondo ng'ato dhi e studio kaluwore gi nok mar otonglo. But an kaka Brother Wycliffe agone Nyasaye erokamano nikech anyalo konyo ng'ama oyie mar kony. Ging'e ni ok dikony ji te lakini nitie ng'ama oyie minyalo kony. Yes, koro ka nitie kata wach ni idwa ni kaka inyalo register wende gi go, kaka inyalo tero wende gi e Skiza Tune, kata kaka inyalo register gi kambi gi kaka MCSK, Praise, inyalo tero wende gi Cellulant, Liberty Africa, akwano mang'eny. Abro chiwo namba na kata inyalo tudori koda, kata mana studio minyalo dhiye ma affordable. Nitie studio to studio gi be nengo gi pogore. Koro anyalo directi nyanyisi ni Wilson dhi e studio makama kata Eunice dhi e studio makama is affordable.
miwacho ni nyalo romo gofuki. Okay. Erokamano. Then penjo mar adek adhi duoko Jack Juma. Jalego. Jack Juma wacho ni to brother Wycliffe nomuonyo ang'o? Duondi ni owacho ni lokre ma samoro tame nono. Adwoko erokamano Jack Juma. Jack Juma gima brother Wycliffe omuonyo to onge na wir ma Nyasaye omiyo brother Wycliffe. En wir ma sama wuoyo kama to ok inyal ng'eyo, lakini sama koro adonje but ka wer ne Jehova Nyasaye to nitie ng'wono moro ma Nyasaye ochiwo. To en ng'ama miyo brother Wycliffe mana brother Wycliffe kamano en mana wir moro kanyo Mr. Jack. Adwoko erokamano. Erokamano. Then penjo machielo en mar I think Maureen, Maureen Mari. Mano penjo nang'o momiyo gin gi DJ Pink, aparo ne gipenjo penjo achiel, ang'o momiyo brother Wycliffe noparo mondo wer mar Pinyni Dong'. Penjo maber ahinya ne jawinjo mara. Gimomiyo brother Wycliffe nowero wende ni en ni adwa ni mondo aket oganda ong'e ni kata wan e piny mamwalo ni pinyni ok wasikie mana achiel. Yes. To adwa ni ji oduog ir Nyasaye. Nitie richo moro manitimo Paulo Jagote. Ing'e ni richo mitimo ing'eyo ma kata ok owach ni ting'eyo ni ma to natimo. To awacho ne gini gima nitimo richo mitimo ulie ka Nyasaye weni kiulo gi dhogi. Michung' miulo na adier an to nadhi akwalo bando ng'ato. Nyasaye wena to Nyasaye weni. Yes, mondo chieng' moro ne piny ruodh polo. Iwacho ni emiyo ka wenda no wacho ni richo mitimo ulie. Eka Nyasaye otimi nade mondo weni. Nikech kata kawane muma kanyo tinyisowa ni nyaka walokre kuom richo wa motimore nade. Mwatim. To ng'ato nyalo lokore mana sama pod ongima sani. Sani ma thuolo nitie. Penjo maber ahinya. Then osiepega mamoko kaka moting'o Flo Nyaragunda go ni erokamano ahinya. Nyasaye omed gwedhi. Sami openjo machielo mar CDs. Kama CDs nyalo yudre Mfangano. Penjo maber ahinya. Gima koro watimo sani nikech gi lony mar nyasani. Yes. Piny ne pod olorore matin, but mano ok mon ok yudo. An kaka brother Wycliffe nitie app abro chiwo namba na kanyo minyalo download wendega online. Nitie app ma abro mi link ti download wer midwaro, you just download yudo wenda simbi kanyo. To kata jomohero kinya wenda ni be kata kidware kata mane skiza ibro mana dio star 811 star 925 hash. Star 811 star 925 hash. Kisha yudo wenda ni kaka skiza mari. To jomoko to ero mana CD yenyewe. CD yenyewe be nitie, abro chiwo namba na kaketo ni kaka parcel tiko na kami yuda tidhi tikao. Mano be nyalore. Okay. To sana an gi app mi download wenda mora midwaro kidhi e YouTube kacha dhia YouTube timanyo brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Tiyudo wendega kanyo to inyalo download, inyalo subscribe, mago tete to igwedhorigo baba. Then apani watieko penjo jowinjo ga mamoko kano gin mana poch koda pak. Yes, poch gi pak ne nitie to nitie jawinjo moro mano penjo Joy kawuok Mbita. Joy kawuok Mbita no wacho ni ento en gi talent mar miel. Bende onyalo yudo nafas mar miel ni? Ahero jomiel kabisa. Ahero jomiel kabisa. Abro chiwo namba na kacha chande. Abro chiwo namba na then ka Nyasaye oyawo piny chieng' moro nwaromo. Ing'e ni gote mokrom dhano to romo. Kamano. Yes, agone erokamano. Kik owe talanta neno dhigo mbele. Nyasaye biro ting'e malo kendo biro kelo ne konyruok. Erokamano ahinya. Yes. Aparo ni nyaka kanyo nyalo bet ni watieko penjo modong' ne gin puoch gi pak ka ilamo ni maber mondo Nyasaye omed timo ni maber. Amor ahinya gi jowinjo maga, amor kodgi kendo amor gi radio Mikae. Nyasaye omed ting'o gi malo. Erokamano. Kapok wawere aparo ni inyalo kawo thuolo kendo mondo inuonwa ane link. Ing'e ni samoro seche mani iwache ni pok ng'ato oyikore gi kalam kamo nyalo ndike wechegi machiegni kode. Inyalo nuonwa ane link ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo yud wende ni. Ka bende ichaki parnwa e yo moro mamos ka ng'ato osemako sime lwete kako nyalo yudo skiza tune mar wer mar Pinyni Dong'. Aeto itiekane kod namba ni kapok imiyo wach mari madibed go mogik.
Adwoko erokamano ahinya Paulo ne jowinjo maga mosebet ka winjo. Ago erokamano kuom penjo maber, kuom lamo maber, puoch kod pak. Adwoko erokamano. Koro mokwongo nitie jok mong'e mana wenda ma kana golo manyien ni kende. Koro adwa nyisogi nying wendega moko ma ginyalo dhi e YouTube mondo giyudi. Nitie wenda mar Roho en winyo. Mawa tugono. Miya tugo cha. Then moro be nitie manyien kanyo ma ogwedho mama ma jawinjo wacha ni kara Roho nena gimalo. Mano be nitie kanyo. Kato nitie wenda be ma iyawogo piny kogwen cha. Mwadwoko nego Nyasaye erokamano ni koro yawonwa piny nono cha. Iluongo no yawo piny. Koro kidhi e YouTube cha manya Brother Wycliffe, ti subscribe, ti like, to iyudo mana wendega sasa maketo wer ti yudo kanyo. Kasto koro adwa ni koro jowinjo kaw simo sani. Koro adwa miyogi gima ber dong. Bas. Ng'ato koro kaw kalam kata simbe no beda kanyo, to koro amiyogi skiza tune mar piny ni dong. Ma koro kaw adugo ni simu kata kigocho ne ng'ato to pod igwedhori mondo iwe mondo simu ywak matin ka pod igwedho chunye. Yes, koro en mana star 811 star 925 hash. Kende ni star 811 star 925 hash. To ise mana yude. Yudo mana simbi no. Wenda no koro sedonjo mana simbi kanyo to koro igwedhori ga gwedha. E seche duto tetete ma ng'ato goni simu. Yes. Erokamano. Koro wach mogik en namba na mar simu. Yes. Aya, ne jogo manya tudore koda Brother Wycliffe, nikech ang'e ni Nyasaye be koro osechako yawo piny, wabiro dhi e kanisni walamo Nyasaye. Kik ikos mok idhi e kanisa kaka odiochieng' ma kawuono. Namba na mar simu en 0723 78 44 03. 0723 78 44 03. Inyalo gochona bang'e kasea e yamo kae, nikech sani to pod alore matin, to kawuok e yamo ni to koro ayawe. Koro ng'ata madwaro CD, ng'ata madwa ni mondo watudrego e yo moramora kata kony moramora nyalo gochona. Yes. Erokamano ahinya Brother Wycliffe Odhiambo Oruko kuom kawo thuolo mari kendo go kodwa mbaka. Geno ni Nyasaye biro timo maber. Tuoni biro wuok kuomwa kata ibiro ng'i chutho kaka ikedo kod landruok mare ni, kendo ibiro yudo thuolo mar limowa ka Siaya County to gi limo jowinjo duto mag nyakalondo mar Mikai. Ago erokamano ahinya maduong' sana ne redio Mikai. Nyasaye omed ting'o redio Mikai kaachiel gi fans magwa duto tete malo, kendo giluw chike mag sirikal, to Nyasaye biro timonwa ng'wono maber. Erokamano. Kapok iweya to kendo aneno ka ute moro donjo ka. Wachie namba kendo. Wanuaya namba na mar simu en 0723 Nona abiriyo ariyo adek 78 abiriyo aboro 44 ang'wen 03 nono adek. Yes. Erokamano ahinya Brother Wycliffe Oruko. Ok ang'eyo ka nitiere wach mogik minyalo weyowago. Wachna mogik madwa nawego jowinjo maga en ni nitie geno kuom Jehova Nyasaye. Ang'eyo ni nitie jogo mokalo kuonde matek kaluwore gi koro wach manomako piny sani ni. Lakini duto waketo ne Jehova Nyasaye, nikech kwasomo Isaya mokwongo kwan matinda 19 nyaka 20 to nyisowa ni kwayie kuom Jehova Nyasaye mwamako chikone gi chunywa duto. To wanacham gik mabeyo duto manie piny. To ka udagi to ka udagi to ligangla na nitie kwan Ruoth Nyasaye mawacho kamano. Koro gima natemo nyiso jowinjo maga ni wagena kuom Nyasaye, tuoni biro rumo, mabiro bedo kaka sigana, kendo gik moko duto biro bedo mabeyo kabisa. Jogo maonge tije Nyasaye biro miyo tije, jogo manindo kech ok bichak nindo kech, kendo Nyasaye biro losonwa piny, kendo piny biro bedo maber. Nitie geno kuom Jehova Nyasaye. Amen. Amen. Erokamano Nyasaye madbed gwedhi. Amen. Timbe piny rodagi makata kilemo timedo gariyo Ruoth nong'ogi oko. Roho en mwandu. Hallelujah. Glory. Ma in kod Roho nopuonjo yang'o. Roho dagi richo, Roho en akuru maler ahinya, omor gi weche ngima. Ma in kod Roho nopuonjo yang'o. Roho dagi richo, Roho en akuru maler ahinya, omor gi weche ngima.
odagi manyaka nene makata jonabi no chanda inyanya kungeni rokilu wana timbe pinye maro odagi manyaka nene makata jonabi no chanda inyanya kungeni rokilu. Yesu wa wuta wanu waonge luoro makata pinyo chido mango cheringo Yese mamenyo nwayo wanu joka Yesu wa wuta wanu waonge luoro makata pinyo chido mango cheringo Yese mamenyo nwayo Niro enu winyo mabera inya Ero mwanduro enu winyo mabera inya Yude ti yudo wendo Ro enu winyo mabera inya Erokamano jawinjo mara thuolo no duto ne watudre kanyo kod brother Wycliffe Odhiambo Ruko wasego kod mbaka yudo thuolo mar miye penjo ponono seche ne ong'adi namba ne osemiyowa kanyo inyalo tudrigo kode ponono in gi penjo moro in gi wach moro madiher mondo mi ilalrie kode ka bende diher yudo wendene bende inyalo timo kamano namba mare en 0723 7844403 0723784403 bende owacho kanyo ni nitiere wendene mang'eny ahinya ma bende inyalo dhi mana e YouTube kanyo to imanyo kanyo brother Wycliffe Odhiambo Oruko kendo kanyo bo yudo ka wendene nitiere mang'eny matamre gi nono to komachielo bende gie sani inyalo kawo simu mari mondo iket skiza tune mar wer mawacho ni piny ni dong gunda wer ma aneno ka thoth ji wacho ni gwedho gi ahinya iwacho kanyo ni ikise kawo simbi to di mana star 811 star 925 hash star aboro achiel star 925 hash aito bro bet ni seche ma gocho ni to karito mondo mi mak simu mari tagwedhora kanyo gi wer mawacho ni piny ni dong gunda.